to koro kodhi e od thieth to koro yudo ka shauk ti jotuo tim nang'o masani koro un kaka jogo manitiere bor riwruok mar Rufa un to koro usewacho ni oyo shani ok wakawo nyaka sirikal chop dwaro marwa. Singo mane jatend piny Kenya William Ruto singo dweche 4 mokalo bendero podi pok ochopo kare. Jotuo timre nang'o, Dr. Mamo? Erokamano Joyce, aneno report no awinjo ka an gi mirima ahinya niwach wan kaka jogo man go osiptende gi jogo mag ji thieth tijwa en ng'iyo ngima mar jothurwa gi jopiny. Ok ber ka ng'ato biro osiptal koso chulo gimiluongo ni insurance premium to koro ok nyal nene. Lakini gima wanyiso jopiny ni SHA en mana insurance model kaka mora mora. To ng'ato nyalo chulo insurance nyalo bedo ni samoro tiyo to samoro ok oti. Ma ok en mokwongo watimo kata suspension mag insurance. Ndalo moko watimo suspension mar MKL kata mwaluongo ni Aeon Minute mar jopuonje. Osiptende ma kata kanya kaka Kenya Association of Private Hospitals mating'o osiptende 133 e piny Kenya kae. Osiptende madongo dongo. Onge kata sani ka koro Rufa ok kawo SHA. Onge ja Kenya manyalo dhi gi SHA ne ma ochulo mar siling 6,500 modhigo kata osiptal maduong' private Kisumu kae. Ibro mana ng'isi ni oyo SHA no ok ti ka, wakawo mana SHA mar civil servants. To be mar civil servants no nitie kaka ikawe mok kawe te. Koro nyocha joma ne nyalo reso jotuo man gi yuto mapiny kata joma nyalo reso jotuo mane gwenge ma dwaro thieth nen migawo kata telo ma osiptende mantie telo mar Rufa magin osiptende 700 to magi osiptende bende ma SHA be ok dwa chulo. Koro wabedo ni wane kunde matek kabisa. Koro kaka an awuok e kaunti ma Siaya be kunde bende e kuma jonyuol gantie. Sani ka dwa tero gi osiptal ok anyal tero gi osiptal mar serikal niwach bende kaka nuso lando nitie weche moko ma pod nitie mag thieth kono. Nyaka ter gi osiptal mar private. To private ni gin e Rufa. To an abe achulo ne jonyuol na SHA. To koro gini abe omaka nyaka e ot. Ok ni ati awacho gima ok omaka. Koro Joyce wano wacho ni chandruok mowuok ne jo Kenya ok en chandruok mani jo Rufa nyocha dwaro ni bed ni chandruok kata wates jo Kenya. Lakini ochopo kuma koro kata kidhi osiptal ing'isi ni nyaka imed pesa niwach SHA bende wacho e regulations gani nitie gimiluongo ni copay. Koro ka ma SHA ok nyal kawo to nyaka imed pesa mondo iyud thieth. Lakini kendo waduogo wafwenyo ni jowa mang'eny bende ok nigi yuto mapiny ok nyal yudo thuolo mar golo pesa no. Koro chuna nyaka kok ginyal to gidhi osiptal mar serikal. Ma bende gidhi yudo kendo mana chandruok ma bende samoro onge yath, line ng'eny, dhano ng'eny, wuodh dhano nindo 2-3 kila ng'ato. En chandruok maduong' kabisa ma wabende wawinjo ka mirima makwa to wakwayo migawo mar SHA. Kotelne ni Dr. Mercy Mwangangi gi chairman ma Dr. Abdi Mohamed ma be jaklasa e university. Ni giwinje ywak mar osiptende mag matindo tindo miluongo ni mane Rufa madhi ma 700. Ka en chudo gibed ni ginyalo chudo maber ma ng'ato nyalo nyiewo yath, nyalo chulo jogo mantie osiptal, nyalo chulo joma nie lab, to nyalo chulo nyaka ushuru mar KRA. Mond koro pesa ni bende odonje ekonomi ma Kenya mond kila ng'ato yud gima nyalo konyrego. Mondo bende wachul benki pesa ma benki oholowa mondo wamedo tendni wanyiewo go machines magi te ema chandowa kaka osiptende mag Rufa. Iwacho kanyo makare ahinya to ang'eyo ni kinde mathoth kapok ukawo okang' mano mar kata kaka nukawo sani mar mondo mi uchung tiyo kod okuma mar thieth mar SHA tang'eyo ni be nutemo mar mondo mi uporane wach kod migawo mar thieth kapok ukawo okang' mano mar